yiero ni wadwa chung kumoro achiel kose bede yo machalo na to Salut Ombulu iluto Ombulu ne president kende kose vice president bende yiero erokamano mae en achung kenda onge ng'ama yierore gi ng'ato kaka ticket ng'ato ka ng'ato nigi ticket namba deal achiel koro seche moko ibiro yudo ka rumors moko mag list moko wuoga kaka election medo bedo machiegni tino ka list bedo mang'eny president en ma line up koro line up go bedo but it's very informal officially gima timore ne president chung kende vice president chung kende jok mibiro yiero gibiro manyo gi tiyo mbele kuche koro ng'ato chung kende onge ticket mar ji ariyo ma chung kanyakla makata kila ng'ato ka timo campaign to kila ng'ato timo ma campaign kier jomoko dwa kata nonen gi jomoko nikech ketho ne gikuo aya kata kamano wechego mago mag gonya kata tiek koda chuth wageno ni biro bedo ka dok chien okonya dok nyako medo nikech ochumi medo bedo matek lawyers bok dwa chulo ng'eno kwanya blame lawyers ka sirikal ok dwa chulo lawyers koro kigonyo gi be ok dwar en mane gigonyo gi ok ni kech gionge pesa gida mana ng'eyo be ka ng'ano ni integrity financial integrity ang'o momiyo mae timore ng'ato ok nyal wuok wuoka to wacho ni ato magi misega magi gik mabochung'ne koro ok ochuno mar mondo mi ogonye kosegonyo notice chwere dong samoro iluongo bura wakinde dhi romo kamoro ok owinjo giti gi fetch gi iriembas mana fe ok en gonyo moro ni wakil odhier wakil nigi pesa matin ma government owinjo ogony pesa ma gitweyoni ka government omiyowa pesa mwadwarogi gonyo no will not even be there we need that money so that lawyers can live with the dignity erokamano inya